Amara maintain nyakaramogi ageno ni diching manri dhieyo makare diching makawuono chieng tichareyo kama waiko ni weche mopogore opogore mawase choke chinjbo ma Nairobi kachiel koda bombe mamoko gi gwenge nyaka e tong mar piny Kenya nyakaramogi magemo kuom weche mawamiyo pek. Duol mochung ne ndiko bile patoka mano National Police Station wacho ni kod makare mar chako chenro mar ndiko bile par. Kumwambia Steve Shitera kamera moja aina ya Sony Tije ariyo chwale do kod ketho mar mayo kendo inyo jago picha mar kambi mar RMS Steve Shitera e boma ma Eldoret. Hawa wafanyikazi wametajwa majina yao hapa. They are all suspended pending investigations. We have already gotten their names. We are going into depth to do more investigation. Governor Mama Chako Swavinya Ndeti oriembe tich ji 33 maitudo kod mibadhi mar choko suru e county no. Yakaramogi kaka pile tudi kodwa namba marote machuoke na ria dek au chiel na nono kao kamano yedo achiel kachiel mbui mag oganda wanti achiel kachiel mbui mar Facebook mbui mar YouTube bende yedo mbui mar X kachiel koda mbui mar TikTok nyinga Simfrose Okinda. Kawachako eni jodak mayudore madogo e county ma Tana River otiayo mach kuom achich moro ma witongi mane ka achich kode ni en jakuo marapiko ma otimore ko gwen makawuono kama achijno kod nyawadgi mane otonye lwet oganda bang' monjo Osman Saleh kendo chwe kod pala nyadinuoya kane oikore mar dhie alam e od lamo mar Josalam kata Mosque. Osman ne oresi kod jowetene ka achijego mane temo ringo to ne ojuki katemo kwepo kendo rodhgi marach. Apisas magarita kwe mabangale ne ochopo kanyo kotelnegi kod jalup Commissioner Joseph Kipkorir kendo kwero tim mar kao chik elwedo kosingo nonro malach. Hizi ya bodaboda wamekuja kwa kijana ambaye anaitwa Osman Saleh ambaye ni mjomba yangu. Akiwa ako kwa net walimvamia, walikuwa wanataka kuchukua bodaboda, walimchoma na kisu. Mmoja wao sasa kwa hii kijana Osman alikuwa na mtu ambaye wanalala pamoja, huyu kijana amemsaidia akagonga moja hapa kwa mguu. Kwa mguu sasa aligonga na kijiko sasa akapata kijana. Sasa ule mwingine amekimbia. Sasa kufikia asubuhi tulifuata nyayo ya huyo ule mjambazi. Raia wamefuata. Sasa walikuta yeye anakaa kwa ukuta ngine pande hii. Sasa wakammalizia hapo. Katika miezi miwili hiki ni kitendo cha 4. Kuna mwanamke kauawa kinyama, kuna mzee juzi wiki mbili akauawa. Kwa hivyo watu walikuwa na hamaki hawakuweza kumili kumnasua ule wakati wote ile wasichukulie hata kama kuna hasira wasichukulie sheria mkononi mwao. Kawadhi nyime ni duol mochung ne tayo tije magobila mano NPSC onyiso burane gi kore ne chenro mandi kwa pisas magobila maromo alfa par. Enyim komiti marod bura mararita jatatije maduong mar NPSC Peter Lelei oyango ni milome mar ndiko obila dhi wuok tarik 11 dwe mar 9 higani ikine ma obila ma okaw biro dhi chako tiegruok margi tarik 17 dwe mar 11 higani. Gisingo matayo chenro makamano e yo ma uyanga kendo maonge gi mibadhi kata deo wang'. Mabiro kata doko ni jofwambo ogol oko ikine mane komiti no dwaro loso ewi ywaruok madhi nyime kind duol mar NPSC kod tendo bila ewi register mayango nonro kod osara mag obila. Provision unequivocally vests the recruitment mandate in the Commission. In fulfillment of this mandate, the Commission reaffirms its commitment to ensuring that the planned recruitment of 10,000 police constables in the financial year 2025-2026 is conducted to the highest standards of transparency, integrity, fairness, accountability, inclusivity, and legality. Guarantee that the recruitment of police officers in the financial year 2025-26 will be credible, lawful, nationally representative, and publicly trusted. The timelines and milestones for recruitment phase. The advertisement is proposed to be published on 11th September
2025, with recruits targeted to report to the training college on 17th November 2025. Kawadhi nyimeni gavana wa Machakos Wavinya Ndeti oriemba apisas pradegadek mitudo kod mibadhi sirikande e bad migao mar osuru kama gitimore kinde ma ywak osebede ni chochni kod machienglo mag bandruok okwako chenro mitayo go Tend County no. Koloso gi jofwambo gavana Wavinya okoni midhiero maduong' manyaka kedgo en mibadhi kaka tuo makoch ka olero ni ng'ato ka ng'ato nyaka koro chur kod msalape. Wavinya olero ni moko kuom apisas mage osebedo ka bano omenda kendo luchore ka wito riside to moko bende pedho bok mabandia kaka yor lodho omenda mowinjore okony jopiny. Gavana Wavinya okoni listi mar apisas moriembo osechwal ne DCI kod EACC mondo kawnegi okang' mar chik. Kazi wametajwa majina yao hapa, they are all suspended pending investigations. We have already gotten their names. We are going into depth to do more investigation. Na wengine, we have the facts, even from the system. They have been collaborating with people from outside. Mtu anaenda huko nje, anaambia mtu nitakupatia license, unapatiana pesa, unakuja kwa license in the hanging system, unaenda unapatiwa jina ya mtu mwingine. We have that information, we have that evidence. And I'm just telling my workers in Machakos County, please, wale wako na tabia ya kufanya hizo vitu, wawache kufanya hiyo maneno. Because we have bills to pay. We have salaries to pay. Pesa yote sasa, ikienda kwa mifuko ya watu, tutafanya nini? Achujari ochwale enyimdo ma Eldoret kuom monjo kendo mayo jafwambo kara jofwambo ma Citizen TV mano Shitera Sim Shitera gike mag tich kendo weye kod hinyruok. Achijego Geoffrey Wanja kod Andrew Ng'ang'a enyim jang'ad bura e doho ne jodagi ketho ariyo mitudo gi godo. Achijego nodonjnegi gi ketho manotimre tarik 29 dwe mar 8 higa ni Kamkunji West Market Uasin Gishu County. Achijego nomayo Steve Shitera gigo mabechgi dirom $712 kamago mag RMS kaka kamera, laptop mabechgi dirom 300,000. Keth mar ariyo bende wachore notimore e tarik 1 no kama achijego nomayo Rafael Oyugi gik makwan gi gin 1,142 moting'o simu kod pesa makwanne romo $80,000. Mecho manotimore e road show e boma Eldoret. Jamin wach Brian Kiama ojiwo od bura mondo migi kum mar golo bail ma $700,000 maginyalo chiwo $300,000 eka golgi, wach mabende biro ketie andika kod jang'ad bura e doho no. Niliweza kumwambia Steve Shitera kamera moja aina ya Sony 790, laptop moja aina ya MacBook, mteja lake kulikuwa na 2 hard disk, 1 iPad. Hizo vitu zote thamani yake ni $300,000 na shilingi pesa taslimu shilingi $300,000. Jumlisha ya zote pamoja inakuja 712,000 property ama mali ya Royal Media Group. Wakati ukitekeleza hiyo robbery ama hiyo wizi, unaweza kumuuliza Steve Shitera ni kweli au la. Tiyo gi kiluwa ma oko puodhi e nam Lolwe en achiel kuom midhiero mosethiro sekta mar lupo kendo duoko chien kwan rech e nam Lolwe. Jotend wedhe kaunti ma Siaya koro nyiso geno margi mar chako apedha ne jogo matiyo gi kiluwa ma kamago e wedhe mopogore mana ne kiluwa mopuodhi kendo ema otigodo e nam Lolwe. Gilero ni kiluwa marichogo duoko chien kwan rech ni margi mako nyaka nyithi rech mapod tindo. Apisa maduong' e migao mar pur, pith kod lupo e kaunti ma Siaya Elizabeth Adongo lero ni giseketo kenge mowinjore mar jiwo sekta mar lupo kaka miyo gi gige pimo rech e kind sir mamoko kowuok kuom sirikand kaunti ma Siaya. Gimaduong ni kawuono out of that effort wayudo gik moko matin from weighing machines, chairs, wayudo gik ma ginyalo repair go offices gi gik ma opogore. Koro gik ma gidhi timogi and part of the bigger effort ma the county katiyo gi jo BMU temo mondo wa empower the beaches. As you know, ni Siaya, a third of
the Lake Victoria Guinea lakefront ni Siaya. And efforts temo atimo en Guinea as the department dwa watu atimo gik mokariyo. Number chiel en ni ji olup kata ji otigi lake in a safe and secure way. Mane momiyo we put a lot of efforts in monitoring and surveillance. Mar ariyo watemo mondo nam mawan godo ni the blue economy obed gima nyalo loko ngima ji o improve gima wacho livelihoods. Maparo ni BMUs kaka coordination mar BMUs no bedo mapiyo mag grube modongo bende mane yobi kendo gima chaka kwayo ne BMUs mawa ni mondo mi ne county yudo osuru maber nyaka gin be gi control giduok lowo maricho piny ma beaches magi mondo wane ni wanyalo keto mabeyo moko ma koro recho krume na mainya mondo Guinea county yude. Anyuola mar manen jatend piny machon Jomo Kenyatta osiemo achudhe mayako lopegi kendo uso ne ji ka gionge kod obok mopuodhi. Familia no lero ni gin kod otese moyango ni gin weg lowo ma Isili. Ka giloso achiel kuom mwandu margi, Robert Francis meno wadgi Jomo Mungai giko ni josiasa moko lochore kendo temo yako mwandu gi e yor ang'enge. Gilero ni gisekalo e matek monywando nyaka thichoko e achiel kuom gavana magawa margi ma Kilimanjaro kendo mane okelo wito ngima e yo ma ok oyangi. Bende gimedo ni ongoke moko osebedo ka choko pesa e utegi kaka rent yare higa mar 2022 e utegi go. Wale ambao wote wako huko, ule mtu ambaye amekalia ploti yoyote ile inahusikana na Jomo, ningeomba tafadhali hao watu kila mtu atafute njia zake za kutoka huko. Sisi hatutaki kuuzia mtu ama hatutaki kila mtu arithi kitu. Ule mtu ambaye amejua ameingia katika ofisi ya serikali na maanisha huko Ardhi House, anjue ile cheti yako nacho ameikipata na njia isiyo halali, na kwa hivyo akaya akijua wakati unafika na unawadia, sisi tunakuja kuchukua mali yetu irudi kwetu. Kwa hivyo ukae ukijua ya kwamba wewe uko hapo, na sana sana naongea mambo ya Isili. Wale ambao wamenyakulia waanze kupanga vilago wakirudi makwao, ama mtu ajue ile kitu amewekelea katika ardhi hiyo ajue atafanya nini. Bad migawo mar piny owacho mochung' nego chapa bureau ka otenore mar apis mar Ward Rep ma South Sakwa ochiwo buge ma isomo manengo gi romo shillings milion 3 ne skunde mag primary duto 32 e ward ma South Sakwa mane Awendo. Ma otimore e kinde ma piny mangima ingo odiochieng' mar yango nyalo mar somo kod ndiko mong'ere kaka International Literacy Day. Lipod manogolo rogno ma UNICEF e higa mar 2013 yango ni kuom jopuonje 10 mantie grade 6 e piny Kenya maromo 3 kuomgi thembo e somo gigo mondiki kod dho ngere. Lipot manogol kod wezo bende higa mar 2011 bende yango ni mana atamalo mag jopuonje 40 mantie grade mar 6 ema nyalo somo ndiko ma onego som kod japuonjre mantie grade mar 4. Jokanyo sekretariat mar somo wacho ni pek mar somo kod ndiko osekel kod rem mar miyo jopuonjre mise maber mar somo ma idendo kod dho ngere kaka foundational learning. Keche chien kacha nyochi yudo ka samoro skul nyalo bedo maonge japuonj mondiki gi sirikal. Koro jonyuol ema samoro ndiko japuonj. Jopuonj wacho ni thoth sikunde osebedo kod pek ma oting'o nok mar buge ma isomo, nok ma jopuonj kod midhieche mamoko mamiyo keto mise mar somo motegno ne jopuonjre ok bed mayot. Ma nyo timore nikech lack of facilities. Wasebedo ka okwan gi facilities moromo. Nyithindo gi dwaro mondo gisom maber. Samoro yudo ka nyithindo nitie klas to buge tin. Koro onge kaka nyathi timo tich. Diana Olenje matiyo kod Kenya Literature Bureau kata KLB kod MC ma South Sakwa Kenouma mane wuoyo kinde mane gichiwo buge ma isomo ne skunde 32 ward ma South Sakwa wacho ni chenro mar chiwo bugeni en mar jiwo somo kuom jopuonjre ka ochakre nasari nyaka grade mar 3. Koro kanisa na wuoyo gi jo Kenya Literature Bureau mondo giyie ka ginyalo konya gi buge moko ne giyie ma gikonya gi buge mamiyo skunde te mane ward na kawuono ne wamiyo gi mana batches mano atuyo as per the units. 6 child cannot even read or comprehend class 2 work, then it truly saddens us and we wonder where the ring started beating us and what it is that we can do
to improve. We have chosen to actually come and partner with the residents of Migori County to supply books in order to promote literacy. Focus mang'eny kuom foundation marwa, jo nursery, jo grade 1, grade 2 kod grade 3. Ma e kama chakruok mar somo kendo an gadieri ni kony mwayudo kawuono dhi medo konyo nyithindwa duto te. Giwacho ni nyaka sani jopuonje mathoth onge kod mise ma otegno mar somo nikech ok ginyalo kata mana buge ma ginyalo somo. Challenge mokale momiyo ECD ok dhi makare en ni pesa duto te pod owe malo in national government to function okel piny. Foundational learning is a devolved function. It is a function of the county governments. And Kenya Literature Bureau has got books that it has published and printed for this. MC Masot Sakwa wacho ni kata kaunti ma Migori gisetemo keto mise ma otegno mar somo e kuonde somo duto te mag nasari. Sudo maber sani kaka ward na asegero ECD classrooms duto te. Mamiyo ko nawacho ni mondo penjo gi mondo konya gi somo buge. Early learning has been a challenge. As a county government, we are bridging the gap by Mogi TV, Migori. Report makamano mondo mi wadhi nyime kod kelo weche mamedo timore piny Kenya kachiel koda oko mar pacho kae kama wayudo ni romo mar twak e wi telo mar piny ngima okelo kanyakla jombetre jolony kod jotelo mopogore mar twak e wi puonj kowuok e kinde machon kod yore manyien ma pinje nyalo tiyo godo kanyakla. Eingo higni 80 tok lony mar jo China e kinde lweny e kindgi kod jo Japan jokanyo lero ni misango manobetie nyaka bed rapar mar nengo kwe kod ting' ma pinje ni godo e rito kwe. Romo makamano bende ojiwo piny mangima mondo rid telo makanyakla e kedo kod achiedh nade kaka nok mar arita koso dongruok kod lokruok mar futo yamo e kor lwasi kagilero ni godiochieng'ni en ranyisi mar loch kod luong manyien e pinje tiyo kanyakla. Kenya and Zimbabwe to break the yokes of colonial fascism. One of the Mau Mau generals in Kenya, Waruhi Tote, became known as General China. Notably, the year 2025 also marks the 80th anniversary of the founding of the United Nations. It is for this reason that the People's Republic of China, working with many nations around the world, and as we celebrate 80 years of this victory, must continue to lead efforts in building a world that is fair, defined by a vision of a shared future, and therefore expanding partnerships in business, trade and investment. As Chinese, we have never forgotten that during our toughest time, we were supported by many foreign friends. Actually, it was exactly the unity, solidarity, and common aspiration for peace forged during the World War II that led to the most significant decision made by the international community at the end of World War II. Ramogi gikanyo wakaw yoyo mokwongo chenro en mar migago Ramogi TV winjore maliwe gwenge mag Awendo Central kawan gi Min Lin manonyar nyakach mar Ayuni kachiel gi Phyllis Fanny Ann Hilary Jacobuya mawuod Tuk Jowi School North Kamagambo. Dori Nyasea winji maber Cyprus donjna gi minwa gi nyithinda Rihanna and Fidelis gi familia na te team Kawaindi gi japuonjna mar apaka erokamano ma ateto soja mar Uyo Maragengni counties makaluo bende oriembe jomibadhi. Wiki nyilima wacho Ramogi TV neno e gwenge jopiny we kao chik elwet gi Ramogi TV and Pastor Mondio tiche mar gemo nyenyore Musna Jaoda Sara Atieno gi Archbishop Odhiambo Gura. Erokamano nyakwa Ramogi waringo wadhi duka matin kikidhi mabor pod waduogo gi weche mamoko. Isa yudo nyodo ni kelo nyako chia cholokore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia ni giere konde jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kabino
Gwang' iwito gi lawe, matiende ni gimarach ijwang'o ajwang'a nikech onge berne kata matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kinen machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Machigni nyakoro manga jwange chenro mar Ngoma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo nyakora mogi sirikal mapacho ka kokalo kuom bad migawo matudruok manyasani kata ICT olano ni gin kod chenro mar chiwo omenda madhi medo chiwo thuolo mag menyo kokalo e mbui kod weche manyasani. Mago yange ko jagoro kotero kod Meta mondo ber chudo maggi. Tambo manze mboka yetu msee hakuwa anajua ati ni mboka ati msee anaweza tegemea unacheki, lakini sasa najua ni mboka yenyewe. Hadi mayutu mtani watakuwa naambiana, ama msee akicheki mjunior wake ameanza kucreate content hivi kidogo anamwambia fuata hiyo line juni mboka unacheki. For the first time we are being appreciated, our efforts are being seen. So this is just to appreciate the State Department for ICT and Digital Economy, because for a very long time, creatives, content creators have been taken for granted. Our job has been taken like a joke. We are looking at opportunities to support capacity building for creators across the country, which we hope in the course of the year we'll be able to engage more with the creator community across the country through the collaboration in Open University, but even more in terms of workshops and other places. We want to make sure that they can monetize their talent, they can monetize their creation, they can be able to build brands, they can support our MSMEs to adopt digital platforms for marketing and advertising. We want to see them to focus on niche areas so that they can market our country globally and attract tourism, attract investments to our country.
Riwruok mar Safaricom Foundation ochiwo yanga klese kod apise mag jopuonj ma ogere skund primar ma Omolo Agar e kar chung'od bura ma Karachuonyo e nengo mar $35 mar konyo e ting'o malo chenro mag somo e skundno. Chal mag klese e skundno osebedo ka richo, gino mane omiyo riwruogno okawo okang' mar muko oko klese go te kendo chako gedo manyien ma koro Jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo mane otelo e kinde chenro mar chiwo ayanga klese manyasanigo ne okoni chenro no biro miyo jopuonjre lwasi maber mar somo manyalo miyo gichop lek margi e kinde mabiro. Gikwayo jogo manie sekta mag ji giwegi kod migepe mamoko mondo kaw ranyisi mar Safaricom Foundation kendo mar bero ngima jopuonjre e kor gwenge e kinde ma jokanyo mar Safaricom Foundation Patricia Ithau ne okoni sekta mar somo kod thieth e magiketo e maino margi. If you don't get the infrastructure right, if the environment is not right, it's very difficult for the students to concentrate and to actually pass exams and be achievers in life. And for that, coming together today to celebrate what M-Pesa Foundation has done to Omolo Agar is a big, big thing. Education in particular has been an area we have seen has the power to unlock our community's potential and enhance our people's livelihood. The Ministry of Education, we have consistently invested in local communities. And I'm happy that we are receiving a new built infrastructure today donated to us by the M-Pesa Foundation. From here, I know our learners are going to be engaged fully in learning and their performance is going to improve. We are happy for the ICT and the computers that we have received. This one is going to make our learners be digitally empowered. Rem chiwo thuolo mar kawo pach jopiny e wi chenro mag chuogo budget en gino moyangi ni oseduoko chien okenge mag sirikal chopo kare dwache ahinya to e sirikal mag kaunti. Mage oyange kinde romo mane onywando ji buora mawuok e sekta mag ratiro e counties 10. Gikoni mar kawo We are very determined, and CSRG, this is what we are saying, and we are saying it clearly, that counties should be ready to repeat this process because we are not taking it lightly. We are going to court because of the evidence we have gathered across the counties to make sure that public participation is really a representation of the interest and the decisions of the people. So from the information we have gathered, for the first time, we are going to court on matters concerning public participation, especially in the budget cycle. And as the budget cycle continues, today we are using this opportunity to call upon the County Treasury of Bungoma and other departments involved to release the outline for the sectorial hearing, because as from 1st of September, a sectorial hearing should have begun. But as we are speaking today, we are not aware of the key dates for sectorial hearing so that our voices, can be heard. Hiyo ya kwanza ni kuoneshana ni kwenda kotini ili hizi budget process ama CADP ziweze kurudiwa na zifanywe vinavyofaa. Kitu ya pili, tukienda pale kotini italete wale wakubwa magavana na watu wao watajua ya kwamba si mchezo tena na lazima watu wahudumiwe kulingana na katiba ilivyoashiria. Kapiny wacho mar Kenya Kwanza nyono higni adek mar telo, Kenya osegoyo okenge mage e yor ochumi e thurka. Jafwambo marwa Walter Nyambaga manyono okenge ma jatend piny William Ruto osedach kod dongruok mar uchumi. Higni adek mar jatend piny William Ruto bang' chamo muma, Kenya osebedo kod tumro to kod tudruok e weche mag uchumi mosepodho kendo dongo e okenge mopogore opogore e nengo mwandu mochuno mag udi. E higa mar 2022,
Kenya ne kore owang'e wi pek mag ngima kama bech mwandu mochuno kod mago mag chiemo ne koro medo idho mokalo kipimo kod kaka medruok mag bech mwandu 7.5 maragete mag bengi maduong' The Central Bank of Kenya kama romo 8.5 ne medo mana idho dwe mar 8 kochomo dwe mar 9 mar higa mar 2022 ma medruok mar pek mar ngima ne ochomo 9.2. Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba sasa tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Bech mwandu mochuno e udi kaka mokwon, milimili mar sukari kod michele ne bechgi oidho ka kilo 2 mar mokwon mar oduma ne uso shillings 180.8 e dwe mar 9 mar higa mar 2022 to bech sukari mar kilo 2 ne uso shillings 300. Ma ne ok ochiwo yot ne sirikand William Ruto kendo ne jo Kenya bago ng'anyo pachoka ka ywago bech mogo. Gitenore gi gik moko ariyo ma ka ok ong'i motegno to pod kata wati matek machal nade to gima nyalo yudo onge. Mokwongo ni siasa. Wasebedo gi lwasi ma ok ni kare e yor siasa higni 3 gi. Higa ka higa wasebedo gi gwenyruok okwongo nochakore ni en gomo weche mag chiemo, sufuria ne ji oting'o wigi. Bang' gomo mar ting'o sufuria ne wadonje finance bill. Mano osemiyo gik mabeyo madwa timo e yor uchumi ok osetimore. Higni 3 bang'e medruok mar mwandu chung' mongirore 3.8 kipimo kod bengi maduong' Thurka The Central Bank of Kenya e agete mar nus higa. Kata kamano bech mwandu kaka mag chiemo to osebedo ka idho kinde ka kinde e higa mar 2024 mar dwe mar 6 nyaka dwe mar 6 mar 2025. Bech mwandu kaka mag karot, chimba poyo oseidho kod 11 kaka bich mar ang'ina osemedore kod 10.8 to sukari bende beche osemedore kod 5.5 ka kodhi mago mag bando bechgi oselwenyo ngas nyaka 2.8 to mokwon ni 2.1. When you look at the last 2 months, when inflation has started going up again, the reason why it has started going up is because the cost of food items has actually started going up again, right? So we say inflation has gone up to 4.1% in July and then went to 4.5. The problem we have in Kenya is unemployment, because if somebody is employed or has a source of income, even if inflation ticks up, they can always substitute towards cheaper products. Kaluwore kod pek mar ngima, thoth jo Kenya odak mana mar ni achama thogo mar suna, kendo ma omiyo onge keno malong'o ne ngima makiny. Mogo moro mane kane dhi e supermarket tiko ni kaw achiel. Motedo kane dhi tiko ni kaw achiel kata kaw gik mamoko. Ne wadhi e akere keke manok ber, en mane dhano wiye jawil. Ne wawuotho nyaka gi mbugru kwa dhi e petrol station kwa dhi kaw mafuta nikech piny nodhi obedo matek. Gini pok waneno higni 3. Sirikal ne oneno ni ber mondo obedie kod yore mag nyayo chiemo pachoka kendo keto maine pur pachoka ka gikeyo mbolea ma nengogi okonyore. Mokwongo ne gikelo gimiluongo ni fertilizer subsidy. Tiende ni mbolea kane idhi ng'iewo mondo iket e puothi chon kata ne ichulo 7,500. Sani en 2,500. Kendo king'iyo report mosegol, wan mbolea mosemi jopur nyaka ne chenro ne chakre gi jopur mosendikore mondo omi okaw mbolea ni ng'eny kabisa. Mano omiyo yuto marwa obede yor oduma sani wan e 87 million bags higa achiel. Tiende ni omede ga tamalo 39. Keto pesa ofuko jopiny kendo pogo omenda ne mine, jobodaboda kanyakla kod jochumbu to kod joanda swekra ne ochiwo thuolo mag neno ni obugo chumi pachoka. That does, it means now you have fewer people who have to support the household. So if you have a household that had 2 spouses who are working and one leaves, you have one person who has to take. So even that person who, even if he had disposable income, he now has to support a much. Pia kuna saving, sisi imetusaidia. Hii maneno ya hustler fund, hii pesa ambayo inatengwa hii ingekuja kupunguza gharama ya maisha. Olamaka kod kacha mag hustler fund bende en gino ma sirikand Kenya Kwanza kwano kaka yor bugo chumi. Sama nowacho ni hustler fund oketi, nokele mapiyo piyo kapok olos chenro makare mare manyalo bedo kaka watimo kata credit score makare. Bang'e to siasa bende donje ma jogo mane ok nie sirikal nowacho ni kaw pesa ni cham kik ichul
odwaro ni mondo med jiwe mondo mi omed konyo Joanda swekra matindo tindo gi obed min obed jo boda boda mondo mi giyud kaka gikonyre. Lakini jomoko wacho ni to 1,000 kata 2,000 konye gang'o. Koro ji ma jok ong'eyo nitiere mama ma kamoro 1,000 no kochiewo go gokinyi to gole Hustler Fund to dhi go chiro. Kenya nyalo bedo koting' matek kopo ni lokruok obede yore mag omo mauta e pinje ma oko kaluwore ni okenge mag omo mauta mane otimnegi lokruok emomiyo bech modhi kod mauta ok osechikore. Chien kacha ne wawuotho gi mbugru kwa wuotho go ka kamoro mafuta orumo ni teyudo ka dhano riede petrol station nikech mafuta ne onge. Sirikal noloko yor ng'iewo mafuta ka wuok oko. Mane gidhi giwinjore gi pinje ma golo mauta machalo kaka piny mar Warabuni kuma koro antiere ni. Piny ni kibire to iwinjore gi sirikal. Koro tene mafuta koro bira kendo ichulogi e pes Kenya ok chulgi gi dola. Maendi osemiyo wabedo gi yot kata ichule bang' kinde mathoth malach. Chien kacha watimo gimiyo ni auction bang' dweche adek tilando ng'ama dwa kelo mafuta en ng'ate wach ni dwa kele e bei ma kama dweche adek molure. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni komanda mar obila ma Nairobi Central Philemon Otieno oyango ni gisemako jonjore moyo 300 e wi lipode mag njore maende jopiny wakni omako chuny boma ma Nairobi. E twak mare gi Ramogi TV, Philemon lero ni ng'eny jonjore go magin rowere matindo osebedo ka buogo jopiny kod pala kamoko bende buogo chuoyo jopiny kod sandan magikwanyo e taka. Otieno Nyakombo, kamanda manyien mar obila mar sub-county ma Nairobi Central sani ema omako wirwath ewi chenro mar arita e chuny boma ma Nairobi e tesend obila ma Central. Kaluwore kode, kaunti ma Nairobi mana kaka bombe mamoko osebedo kod nok mar arita kwe maka gi kacha, kata kamano gie sani apedha mochuo chieng' dhi nyime kendo achije mohewo 300 osendhi. Osemako ji mokalo 300. Thoth gi osetere kot ma wach gi dhi mbele. To nitie moko ma jogo mane gimayo kanoyudo gima nomagi to wacho ni ok gidwa dhi gi kes mbele nikech giseyudo gima nomagi. Koro jogo bende nitie mwawe cash bail. Tiende ni gichiwo pesa, koro otwe pesa kar mondo gin gibed ka giwuotho oko. Philemon lero ni ng'eny jonjorego magin rowere matindo osebedo ka buogo jopiny kod pala kama moko bende buogo chuo jopiny kod sandan magikwanyo e taka. Moko ting'o pala, moko nigi sirinj kaka iwacho no, to gin na joma dwa mecho. To koro gima wadwa nyiso ni wawuotha kuma ler nitie, kendo ka wanenogi to wawacho ni nyithindo go ni kamoro kanyo to gichokore nikech ok gitim kendgi. Ok en nyathi achiel manyalo biro kende, nyaka obede gi moko 2-3. Okwayo jonyuol modak kod nyithindgi e chuny boma mondo puonj nyithindgi kido makare kendo kik wegi gichap wiji ka gikelo tungni kod luor e chuny boma ni. Onego wabed gi nyithindwa kwa puonjogi ka gitindo kendo kwa rieyogi e yo maler. Kik gibed nyithindo mabedo jonjore, to gibed nyithindo mawinjo wach kendo mamanyo gima margi. Ok gibed nyithindo madhi e kuo, madhi e mecho, to gibedo nyithindo manigi luor kuom jonyuolgi. To ka gibedo gi luor kuom jonyuolgi to gibo bedo gi luor kuom jogo duto magiromo go oko kae. Bende okwayo jopiny ma oseyudore midhiero mar njore e chuny boma ma Nairobi mondo go lipot ka obila machiegni kodgi kaka okang' mar konyo ng'eyo njore matucho e kor boma ni. Kanya konchiel bende olero ni chenro dhi nyime kindgi kod kaunti ma Nairobi mar neno ni jogo madang' ni e bombe ogol e chuny boma kendo ter e kuonde mag resruok. Ging'eny to sani watiyo gi county government ma Nairobi mondo konygi kikawogi titimo negi rehabilitation. Eka mondo gidog e ngima makare kendo ngima maler ma ginyalo dhi e skul to ginyalo tiyo tich maloso ngimagi ka giwenjorego. Osingo ne jodak ma Nairobi ni arita kwe ni kare kendo kinde duto jopiny osiro bila lwedo e kedo kod njore matucho e kind oganda. Arita kwe nitie, arita kwe morito winjou kendo madwa timonu gimoro amora mondo ubedie gi kwe ma masira ok oyudou. To jogo ma jonjore be nitie, ok ginyal rumo, to en mana ni ka watiyo kanyachiel ka gimoro timre ni tifulo. Chenro makamagi gero ni biro konyo e thiro nya mar njore e boma ma Nairobi ma jopiny osebedo e kod luoro e weche nok mar arita. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.
Report mar Cynthia Onyangono tero wayo mar ariyo chenro en mar migago aneno ka ote molo kapoli nyaimbo wacho oneno Ramogi ka entiere Nazra erokamano ahinya. Mary Atis wacho ni oneno Ramogi ka entiere Katito Nyakach. Diana oneno Ramogi ka entiere Bondo Nyironge. Sheba wacho ni mos ne babagi. Julius Agono ka nitiere dala mar Kanyakwa. Joseph wacho ni oneno Ramogi TV ka entiere Fedha. Mosna jaduong Daniel Omoro babawa ka en Otho Rakuom. Felix Ogenga neno Ramogi TV ka entiere Kisumu. Ramogi Mitsana mosna jaduong Alois Oyamo ka entiere dala mar Ambira. Erokamano nyako Ramogi mosna mama Nasil pa Benta Liech waywa kani Migori an Valerie erokamano Valerie aneno ka ote medo molo kanyo Lara wacho neno Ramogi ka entiere Nyali Mombasa. Anaya wacho ni mosne Selfa ma en mamagi. Oluoch Owiyo wacho neno Ramogi kanyo ka entiere Kisumu dala mosna Elias Abedha jakom mar Nango Market. Aneno Ramogi TV ka entiere Kisumu dala mana kumolo shedo. Nyako Ramogi wadogi weche mamoko kikidhi mabor ma en chenro mar migago. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en matagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre,
wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Riwruok mar weg nyamburko Mano Mass Mobility Operators Association oseyo mokalo jorimbo mag bodaboda kuom wang'o nyamburko magi kinde magi yudore e masira mar apaya. Ka otene ko jakom mar riwruogno Nelson Mwangi kaachiel kod jagoro margi Wilfred Bosire gikwayo gai mar obila kaachiel kod okwach kich mondo donjre wachno kendo tim nonro matut e wi kit njore ma kamano kaka okang' mar thiro njore kendo neno ni jogo ma oyudo lal oyudo ratiro. Bende ginyiso weg bodaboda mondo wel lweny kod ich wang' mang'eny kendo neno ni masira ka oyudore to gikonyo joma oyudo masira kendo chiwo lipot makende te sendo bila machiegni to ok wang'o nyamburko moting'o omenda turi. That investors have gotten them through a lot of sweat, through loans. So when we see boda riders setting them ablaze, we are very sad about it. We strongly denounce the burning of vehicles in Juja that happened in Juja, Thika, Vihiga, Embakasi, the Donholm area, and other areas. Accidents are, however, tragic, must never be met with mob justice. Kenya is a country governed by laws and established institutions to deal with such cases. We call upon the National Police Service and the Directorate of Criminal Investigation to swiftly investigate and prosecute all perpetrators involved in these violent acts. Justice must be served, not only for the victims of accidents, but also for victims, vehicle owners, and operators who have lost millions of shillings in destroyed property. Kweth mar joriembo bodaboda mabende gin obila mag jela ma Migori kod kweth mar joriembo magen raia mochung' e kar dak ma Aroso e boma ma Migori nitiere kod ywaruok mapek e yore mag tij bodaboda. Joriembo bodaboda magen raia ywak ni obila go mag jela ma odonje riembo bodaboda kendo loso stage margi osebedo ka sandogi. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Ywaruok e kind kweth joriemb bodaboda magin raia kod kwethno ma joriemb bodaboda magin obilago mag jela ma Migori nowuok odhi kawo tich but gorofa kacha. Kodhi kawo tich but gorofa to dhi ogoye nyororo gi achiel kuom officers mag prison ni okawo tich kanyo kaka ng'a. Chuno wan kaka jo apiko maka wadhi wang'ado nyororo no. Kweth ariyo gi mende kinde mokal ne tiyo kamoro achiel kendo ne gichung' e stage achiel e kar dakno mar Aroso. Sani opogore kendo kweth mar obila mag jelagi oloso stage margi giwegi moting'o ji 10. Lipot mogol kod ten bodaboda magin raia wacho ni pogruok ne obedo e kindgi bang' ka moko mobilagi ne otamre luwo chike magiketo kaka ruok ma joriemb bodaboda machung' e kar dakno mar Aroso. Hawa maafisa ni kama walikuwa wanajiona ni kama wako na crown, so hawakwenda kufuata sheria za kikundi yetu, so ikabidi tuambie watupe nafasi kidogo. Wakianza kuingia kwa hiki kikundi walikuja na fujo, kutoka wametoka na fujo, so ni kama walikuwa na nia fulani ya kwenda kufungua hiyo stage yao. Hiyo ndio nia yao walikuwa nayo hapa Aroso. Joriemb bodaboda gi magin raia wan yurok mosebedi kindegi osemiyo obilago mariembo bodaboda koro keto negi tong' mok ginyal kawo jowuoth e kuonde moko e kar dakno mar Aroso. Gin bende koro kelo ywaruok e kindegi. Jogi kanyicho yaw stage kanyo, stage gi no ne giwacho ni ok gidware ng'ata miluongo ni raia. Stage gi no gidware mana police officer kende mar prison. Gima chandowa en ni ka wawuok ka wadhi kalo stage gi no ka wadhi kawo customer malo kaka wakawo ga pile, igoyo wanyororo. Kare migi transfer gidhi gimany kuma mabus nitie gidhi giriti. Giwe chando raia mamanyo pesa kaa. Kech wan wamanyo wakiwa, watiyo tijwa ni e yo maler, onge ng'ama wasechwanyo, ka emo nyuolwa, ka emo wabro thoe. To ka koro gidwa ketonwa boundary ni kik wakal kamoro, to kanye kuma wayude chiemo, be monyuolwae. Koro gidwa ni wadhi kanye. Joriemb bodaboda gi magin raia ma oting'o Joy Saitoti wacho ni obilagi osebedo ka buogo ngimagi kendo gisego lipode 4 ka obila to pok okawo okang' mar chik. Gisebedo ka gibuogo kit ngimawa
gisebedo ka gibuogo nyaka kuma watiye ni. Omiyo joga matiyogo chunygi ok mor nyaka gi jotendgi. Nikech jogi gin joma ndiko kod sirikal, jogi gin joma chamo msara. To wan raia ma kawaida ma wan piki ni mwategemea. Mmekuwa wakitu threaten ambapo mmesikia hawa wenzetu wakisema wako na maobis ati watakuja kutufanyia vibaya. Giwane bende gisego nyaka lipot ne tendo bila majele ma Migori. Kata kamano, kinde osekalo ka okang' malong'o mosekaw to koro onge e kinde mabendo bilago matimo lalo mar bodaboda koro medo bwogogi. Waol wasetemo wuotho kaka wanyalo wuotho to pod otamore. Wasewuok ma wadhi nyaka e prison kuno mwaromo gi jatend jogi. To wachonwa ni dhi uru, abiro luongo jogo bang'e. Kaseluongogi to wabiro gonu simu. Sani it's over. Osekalo jumbe 3. Pok ogonwa simu gimoro amora madhi nyime wakia. Joriemb bodaboda wacho ni dwaro margi en mondo koro okaw okang' mar chik ne obila gi mag jela. Bende giwacho ni koro osethiro wandgi ma bodaboda e kar dakno mar Rosso. Sirikal kanyalo donjo e wachni mondo konywa e wachni mondo kony jowa kata jirendwa gi e wachni mondo gino tijno obed mayot. Ka ok kamano to giresign giwe tijgi mar polis mondo gibwa riembo kod pikipiki moriere tir. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni paw tuke bang' chung'ne piny Kenya e tuke mag adhula mar nyiri e tuke mag sikunde Afrika ma ugwe mane obage kaunti ma Kakamega dwe mokalo. Jogweng' Mangunya e sub kaunti ma Ugunja nobago nyasi mar tipo mar rwako pacho kendo dhialo jatugo Immaculate Atieno ma jahigni 12. E kindeno chenro duto te mag somo ne ochung' e skul primar Mangunya ka jopuonj kaachiel gi jogweng' ne obiro kanyakla mar dhialo jatuk adhulano ma giwacho ni oting'o nyinggi malo matamre gi nono. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo ne oyuore nyasino kendo miyowa ler mathoth. Ne en mor matamre gi nono e kinde nyasino manochakore gi wuoth e dier boma ma Ugunja ka biro achiel kachiel kotelie gi joriemb apiko nyaka e sikund primary Mangunya mani chiegni kilomita 3 kowuok e boma ma Ugunja ka jopuonjre to kod jogweng' noromo ne Immaculate Atieno gi mor mokalo. Immaculate mane oten gi jotugo wetene mag klab Mangunya Starlets kaachiel gi jonyuolne ne ok nyal pando mor mare kendo nyiso lek ma en godo e wach tugo mar adhula. Nawashukuru wote wazazi, the community, teachers yenye wamepanga hii mkutano ikakuwa hivi. Nawarudishia shukrani wazazi wangu wenye wamenishika mkono hadi nikafika kule East Africa. Dream yangu ningependa iende mbele, natamani kuchezea Harambee Stars kuanzia under 15. Lek ma japuonj maduong' Mangunya Primary School Dorcas Wanga to kod coach Mangunya Starlets Migosi Anderson Ochieng nigi adieri ni Immaculate nyalo biro chopo ka omiye sir madwarore. Pok wachopo ga East Africa to pok wa attract ga attention maji mang'eny kama. Koro gimwalamo ni Nyasaye mondo parnwa nyathini ka odhi mbele. Next year odhi e junior school. Pod en ga lot of potentials. Watem mondo wajiwe to arango an koka kora an daher mondo nyathina ni ogoch nyaka Harambee Starlets mana kaka chiel kuomgi Ugunja kae osetero joma ng'eny. Achiel kuomgi mabende ong'ere kaka Brenda Chieng be owuok mana machiegni skul machiegni ka obende en ja Harambee Starlets koro ma osiepne mana dagomb sana mondo bende ochop kuma Brenda nitie. En nyasi ma jonyuol Immaculate Jojo Nyango kod Judith Akelo wacho ni kata gin bende nokawogi gi buok. Nawuon ka ng'eyo ni nyathini nyalo menye, jomida nyalo menye, nyathini nyalo romoni nikech an nyathini gino kawo guoro sana. Okang'eyo podo ka mini. Imani en nyathi men guluo kendo tugo motugo no ketie chunye gu pache kendo ketie kinda tan gu kwai kende kanyalo yudo ng'ama nyalo mako bad nyathino. Nyasaye ogwedhu mang'eny, ango gima dawach mang'eny. Nyasaye ogwedhu mondo umak na nyathini bad mondo odhi mbele. Tim mar adhula mar nyiri mag Kenya emane obedo joloch e kinde tuke mag sikunde Afrika ma ugwego eko bang' kane gitugo ma ok ologi nyaka gitieko tukego. George Amolo, Ramogi TV, Ngunya Primary School, Siaya County.
Mano talanta maber manade. Ageno ni talanta mar nyathi ma nyako no biro tere mabor kendo tingo nying anyuola kod jogweng duto malo. Kao kamano wadhi nyime kama season ma higa ni mar lig maduong' tuke mag rugby chopo e giko dirane e kinde malap mamambo leo county ma Kisumu biro bago tuke mag Dala Sevens. Tuke go oyudo sirto kambi loso kuong mar Kenya Breweries miyogi omenda maromo shillings milion 3 e jiwo chenro mag tuke go. Nyaka sani tim mar KCB RFC omako thuolo mokwongo e chung mar timbe to Tela Beach kagin gi points 104 kachopo margi e quarter finals e telo Madala Sevens biro miyogi okombe. We are excited and we are happy to give the Dala team 3 million that is going to go towards the tournament. We're going to have 1.5 million that is going towards planning the tournament that will be given in cash, and then we will have 1.5 million in kind to bring the sherehe to our consumers and the fans and the lovers of the game. This time Dala will be different. It will be bigger than ever. We have lined up a group of artists, surprise artists that will entertain our fans. We have a good set of rugby experience, the environment, it's a whole family experience. So I think the fans should turn out in huge numbers to actually enjoy the experience that we offer. Timara weremo tisini chapadimba All Stars no chako ayanga wuodhgi e piny mar Spain ka odiechieng' manyoro ne gitimo rako kendo bedo gi tuke mag osiep gi tim mar SD Huesca e alap ma SD Huesca Academy. Tokido tiegruok e klas kendo limo kuonde tiegruok mag jotugo. Tim mar nyiri mar All Stars no rakore gi tim mar SD Huesca. Jotugo ma yawuoyi ma igini piny mar 13 tugo mane orumo amodhi gonde 2-2. Odiechieng' makawuono tim no pod biro dhi nyime gi tiegruok kendo kochopo midhiambo yawuot Kenya biro rakore gi tim mar Huesca jotugo ma igini piny mar 23. Tumeenjoy game, tumecheza na under 13 and the game was good. Tume experience more. Then training ya Kenya si same na ya huku. Ya huku kuna skills more. Makoches wana train different language. So tumelearn vitu mingi. Wachezaji wali train vizuri. Skills ilikuwa pia mzuri kwa sababu wachezaji waliweza kumaster hizo skills na kuzitumia kwa small game yenye ilikuwa inachezwa baadaye. Na mafunzo mazuri sana kwa sababu unajua huku kiwango ya mpira iko juu, lakini sasa vile ambavyo Yokoromogi mae makelo wagi komaroche manyien mag migago ote manyalo somo tin kabisa kalore sana racha adhimana sama chia lesbon chef wacho ni mosna alili mama na kawuok wagunga dala erokamana inya sa ongada wa managi kanyo in mikao thuolo mari mar bedo kodwa e chenro mar migago wadoko ni erokamano sa 7:50 kod 8 kelo wagi ko mar chenro ni nyinga Simfros Okinda.